Ratiro mag jopuonj mag mbalariany UASU Orlando ni gichungo ng'anyo. Wan gi mago to gi mathoth omiyo mokwongo thuond weche. The University Academic Staff Union is convinced that the government has ceded to what we wanted, and therefore officially call off the strike. Jopuonj mag mbalariany gikone to chungo ng'anyo bang' winjruok bedo e kindgi kod sirikal. Siasa mag od Kenya medo chwakore ka jopiny ne ogo koko ne jal manoore liel gi jalup jatend piny Kithure Kindiki. It's painful, like I expected to sit in school, but since I had no choice, just have to cope with it. E report moyiedhi wamiyi sigand Ned Obech, japuonjre ma tuo mar remo nomiyo timo penj mar KCSE e od thieth. Arwaki ni machiegni janeno mar Ramogi TV nyinga Milton Ochieng Awuor. Gavana ma Siaya James Orengo onyiso oganda Luo mondo obed motang' kendo kik giyie mondo giting' chilo mamieno tend William Ruto. Koloso e kinde ik mar mane jaod bura malego Usonga Olo Aringo, Gavana Orengo mane loso gi ngero okoni gik matimore pacho ka inyalo bi useyo kuom ji matiyo machiegni kod sirikal. Orengo koni e kinde ma gik maricho timore koting'o mako jo Kenya kod jotelo mawuok e pinje maoko kaka jatend kweth makwedo piny Uganda Kizza Besigye nyiso gik moko ok dhi maber e pacho ka. You better swim. Listen to me. You better swim in the open sea with a fish than fight in the mud with swines. We are being made dirty by swines because we have sacrificed. We have sacrificed. And I can tell you, it's not been easy. Nabi here knows during the handshake between us and Uhuru Kenyatta, systems are very bad. This Nabi was charged in Kakamega with taking part in warlike activities. I went there and represented him and got him acquitted. I plead with you. If another government can come and take a Kenyan citizen or a foreign citizen like they did with Besigye, that is not right. Senator Mabusia Okeo Mtata oyango komiti ma ji 10 mabiro tayo chenro mage chopo kare lek mare malaro kom tend piny Kenya e yiero maduong' ma higa 2027. Kokale milome mugo chapa e oboke moyiedhi mar piny owacho, Omtata yiero Mary Riungu kaka jakom, Charles Ole Kabaiku kaka jalup jakom, ka David Bwakali dhi chung' ne weche mag siasa kod loso chenro e kor gwenge. Jokanyo mamoko ting'o Victor Kipng'etich, Hanifa Adan, Jude Ogula, Purity Ndambuki, Kevin Migwe to gi Julius Okara. Ji 10 ni kod ting' mar ng'ado riekni kendo manyo sir e yore mag mwandu mag kampen e kind ting' mamoko. Omtata osebedo ka seyo kit telo mathurka, gino momiyo nyiso dwaro mare malaro kom tend piny Kenya. Sirikal ma pacho ka ochugo telo manyien mag loch nanga kendo timo lokruok e nying moko kuom tend loch nanga mosebetie e counties mopogore e pacho ka. E lokruok ma kamano manogo chapa e gaset moyiedhi ma pacho ka, counties ma Kaluo oyudo sub-counties 4 manyien kamoting'o North East Kano mano e county ma Kisumo, Ndhiwa East malok tich mare dhi bedo Ombo kod Ndhiwa West machon niluongo ni Ndhiwa e county ma Homa Bay, ka county ma Siaya omedne Siaya West sub-county malok tich mare dhi bedo Uranga. Simpros Okinda nigi ler mathoth.
E oboke moyiedhi ma tarik 22 dwe mar 11 higani, sirikal ma pacho ka e bwo migawo mar arita olando lokruoge mopogore e telo mag counties ma pacho ka. E lokruok ma kamano, sirikal ochuogo sub-counties 4 manyien e gwenge ma kaluwo kamoting'o North East Kano e kaunti ma Kisumu, Dhiwa East ma log tich mare dhi bedo Ombo, kod Dhiwa West machon iluongo ni Dhiwa e kaunti ma Homa Bay, ka kaunti ma Siaya omedne Siaya West sub-county ma log tich mare dhi bedo Uranga. E lokruoge mamoko e kaunti ma Siaya, Siaya sub-county omedne divisions 2 magin Township kod Usonga. Locations manyien oting'o Barding, South Township, North West Alego e kin mamoko. Sub-county mar Rarieda e kaunti ma Siaya omi locations 2 manyien magin Kabong East kod Kabong West. Ugenya sub-county ochuoge divisions 2 moting'o Bar Ndege kod West Ugenya to gi locations 3 magin Kathieno East, Ramunde, Anyiko e kin lokruoge mamoko. Kawaridore nyaka kaunti ma Kisumu ni Kisumu East sub-county oyudo lokruok e locations 3. Kolwa West sani koro iluongo ni Kasagam Kolwa, location machon iluongo ni Kuoyo sani koro en Mijimba Kuoyo, ka North Kasule sani koro lokre kendo en Kasule Tido. Kisumu West sub-county location ma Kogonyo mi sub-location 2 magin Upper Kogony kod Lower Kogony. Moroni sub-county omi division manyien ma en Ombei kod sub-locations 2 moting'o Pauteng kod Omuga. Seme sub-county oyudo division manyien mar West Seme mani kod location 2 manyien magin Ngere kod Kanyadwera. Nyakach sub-county oyudo division manyien ma en Upper Nyakach kod location 1 mar Bar kod sub-locations 3 moting'o Ogoro, Buru to kod Onyuongo. Kaunti ma Homa Bay bende oyudo lokruoge mabop e moko kuom telo mage, kamoting'o Rangwe sub-county momi locations 2 magin Kaura kod Koyua. Sub-locations 4 magin Lower Kaura, Manywanda, Lower Koyua to kod Lower Komenya e kin lokruoge mamoko. Mogik, kaunti ma Migori e sub-county ma Kuria East omi sub-location manyien ma en Sabuko, Nyairema. Magi mana matin malieko nuwe kin lokruoge mathoth ma sirikal olando, gigeno ni lokruok makama biro kelo yot e neno ni jopiny oyudo chenro mag sirikal machiegni kodgi. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Jopuonj mag mbalariany ochungo ng'anyo margi mosebedo kadhi nyime pacho ka kuom thuolo ma ndalo 24 bang' sirikal yie mar miyogi omenda maromo bilion 9.7. Marien bang' wasu romo kod jatend migawo mar somo Julius Ogamba kendo chopo winjruok mar dok e tich kochakore wuok tich ma juma manyien. Jafwambo marwa Linet Undi nigi ler mathoth. Bang' bedo kod kiondko nyaka ne jopuonj gi dhi chak ng'anyo, jopuonjre mag mbalariany mag piny owacho koro nyalo yudo fungruok bang' jopuonj maggi chungo ng'anyo mane gichako tarik 29 dwe mar 10 higani, ng'anyo ma bende oserocho somo maggi. We want to thank the government for accepting to avail 9.6 billion for the CBA of 2021-2025. Therefore, the University Academic Staff Union is convinced that the government acceded to what we wanted, and therefore officially call off the strike that started on 29th October 2024. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj mbalariany UWASU Constantine Wesonga koro kwayo jopuonj mondo oikre mar dok e skul juma manyien. Bende okwayo riwruok mar mbalariany kaachiel gi Senate mondo tim romo mar lalore e okenge madhi keto mar neno ni giduoko seche ma giwito e kinde ma gine ng'anyo. I want to impress upon lecturers that we should prepare to resume classes on Monday. We should also prepare to arrange with the university management and Senate to cover the time lost so that the students can get quality education. Kokalo kuom jatend migawo mar somo Julius Ogamba, sirkal owacho ni osetimo ikruok mar neno ni omenda madwarore winjruok mar CBA ochwal ne jopuonj mbalariany momondo mar neno ni jopuonj duto obedo e tich. The government has committed to ensure that what figures have been provided for in the CBA are implemented in the next 3 years. We've also committed to ensure that we start negotiations of future CBAs at the beginning of their cycle, not at the end of their cycle. Because when we do negotiations at the end of the cycle, it brings difficulties in budgeting for the resources that are required to ensure that that CBA
is implemented. Ogamba wacho ni gidhirango maber migao mar somo kendo keto chike mar neno ni chochni mikelo gi ng'anyo mar jopuonj mabende koro miyo jopuonjre somo kuom thuolo malach otiek chuth. We have a problem in the sector, we have a problem in the higher education sector where there has been a lot of strikes leading to programs taking that much longer than the period that they are provided for. For instance, in some universities, programs that are supposed to take 6 years are taking 9 years. That is unacceptable. So we are going to ensure that the sector is cleaned up and that we are programming, we are moving on in a manner that is detectable, in a manner that we know what we are doing. Lynette Undi, Ramogi TV, Nairobi. Liet mar siasa medo nenore alwora mar God Kenya nyaka ne thi choko mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Odiochieng' ma kawuono jal mano or mondo som ote ma jalup jatend piny Kithure Kindiki e kinde ik mar MCA Mike Wainaina e kaunti ma Murang'a ne oneno matek e kinde ma jopiny norogone mana kane ochako somo ote mar Kindiki mano ochuno we somo ote gogi e kore. Nochuno mondo gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata kod kanisa mondo donjre kendo duoko chenro e lwet anyuola mar Wainaina. Your Excellency the clergy negwari itie no nie aseloso makmana akwayo mana dakika achiel asom ote jalup jatend piny. Professor Kithure Kindiki, this is to the family of our departed brother and colleagues, Honorable Mark Wainaina, to the great people of Murang'a, fellow mourners, ladies and gentlemen, Kweuru uyiena atiek somo ote wami mak luor. It is with heavy heart and great sorrow. Gloria. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe kanisa. It is always good to be humble before the Lord. Kindly hand over the Thank you very much to the family. Asanteni sana. We allow the governor to give his speech. Piny owacho osegolo omenda ne sirikal ma counties ndalo machuok bang' komiti mar thek e kind od bura mar Senate puodho bilion 387 ne counties ne ik omenda 2024-2025. Magi noyangi gi jatend migao mar omenda John Mbadi ma bende osingo neno ni pok mag mwandu ma pachoka ok odewo gwenge mamoko. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Mbadi kod jotelo mamoko jiwo oganda Luo mondo dhi nyime gi wuoth e twech achiel e pachoka. Jatend migao mar omenda John Mbadi onyiso governors ote ma itgi osebedo karito gi siso bang' yango ni osegolo omenda ne sirikal mag counties. I have come from Orange Democratic Movement Party, which believes in devolution. I must support devolution. And Professor, I want to give you my word and commitment. I will strive to make sure that counties are well resourced. That is why I made sure, even though we started releasing money late because of technical legal challenges, up to this week, Monday, I have made sure that monies have gone to counties up to the end of October. Kaoloso e nyasi mar alame kar chung od bura manyando e county ma Kisumu, Mbadi ojiwo jaga budget maduong' mar sirikal Margaret Nyakang'o mondo ochwal omenda ne counties ma onge leo. I only want to plead with the controller of budget. As you do your work independently and assess, please make sure that our counties are facilitated to receive their money. There is no reason why after we have released money, then money is stuck at Central Bank in CRF accounts. It doesn't help. We want money to get into the pockets of Kenyans. Lendo makamano nyalo kelo mor e chuny governors mosebedo ka gwonyore gi pado kaluwore kod ywaro kikind od bura malo kaachiel kod od bura mar Senate ewi pok mar omenda ne counties. E komachielo, Mbadi osingo ni odhi timo lokruok e chenro mar sirikal mamalo mar pogo mwandu ne gwenge ma pacho kae. Kaluwore kod Mbadi, gwenge mag oganda Luo ne oyudo pok mar omenda ma wethweth e chenro mar Kongo Apeni ka ipimo kod gwenge mamoko ma pacho kae. Tugi ma wasetimo e Kenya ka piny ngima ong'eyo. Kendo kata jo Kenya tamre yie gi dhogi, to Nyasaye mipolo malo ong'eyo ni joluo osetetea ne jo Kenya. But kugik seche ma ipogo mwandu,
to jowa ipogo negi gipendo jiko, giwendo jiko. Wan ok chuodhnwa go jiko kamipodh chodhne jomoko. To kendo jo Kenya ka nitiere jo kabila moko mo believe ni dongruok gine monego dhi e kuondegi. Nyaka wakel fairness in Kenya. We must bring fairness in the distribution of resources. Jotelo mamoko ma Kaluo mane oyuoro e nyasino ojiwo oganda Luo mondo owuoth e twech achiel kaka yo mar bedo gi duol maduong' e weche mag telo ma pacho kae. Gima duong' thurwa kaendi mosemiyo jo Kenya mamoko oluorowa kata miwa respect en unity of purpose. Wach mar riwruokno nyaka wadhi kodo mbele. Very important. Very, very important. Kok uriwore, ubedo gimoro achiel, to ubedo jogo mayot tiyogo. To ka wariwore, wamakore, wabedo gimoro achiel, then we get a strong voice. Very soon, from 27th of this month, we are organizing elections, grassroots elections of the party ODM. You are the members. You are the people who make ODM. You must make sure that elections starting on the 27th, we hear leaders from the grassroots, which will make us form. Jotelogo osiro telo mar Ngire Peter Anyang' Nyong'o kaka ogai makojolo mar duond bura mar ODM. Chris Owino, Ramogi TV. Ramogi timo penj maduong' ma klas 12 KCSE thothne miyo jopuonjre bedo gi geno mar goyo okang' machielo. Motelo ne penjno, sikunde bag alam mar neno ni jopuonjre otimo penj ka gingima. Ma opogore gi chal mar Ned Obech, alwora mare osebedo mana gi jotuo wetene, kaka kamano Ned omako chung' ni tuono mosechande kuom thuolo malach ok nyal chungo lek mare. Jafambo marwa Efi Nyakidi leronwa wuoth mar Ned man kod kansa mar remo kata leukemia, kendo osebedo kotimo penj mare mar KCSE e kar thieth maduong' ma Kenyatta. Konchiel, Ned goyo lweny mar tuo kansa mar remo ma dho ngere luongo ni leukemia. Komachielo, en lweny mar chopo lek mare. Ned, ma jahigni 18, otimo penj mare mar KCSE ma higani e kar thieth ma Kenyatta, boma ma Nairobi. It's painful, like I expected to sit in school, but since I had no choice, just have to cope with it. Like, it's a bit scary because the invigilators are new, like I don't know them like that good. Olero ni tuoni manoyudego kotin osekelone chandruok ahinya to rocho chenro mage mag somo mar ni osiko kodang' ni kuonde thieth kaluwore gi rem makinde ka kinde ma bende osemone timo gigo mohero kaka tugo adhula e kind mamoko. I was not in school and then I report back, so they helped me like to write notes, and the teachers also do help me like to recover the syllabus that I lost. One thing is you're restricted to do most of the things like vigorous activities, so I can't play for like 90 minutes, maybe first half, or maybe like 30 or 20 minutes. Jodongo nowacho ni rem mar nyathi mana janyuol ema deng'e. The journey I've walked with this young boy, it's not easy. Tuoni mosechando Ned kuom thuolo malach, min gi Florence Atieno lero ni osekelo dang'ni mar paro ne owadgi Ned matin kod en owuon. Sometimes teacher used to call me, asking me about the boy, this now the younger brother, because he was somehow upset-minded in class. When the teacher asked him, why are you not happy? I used to say, Mom and Ned are in hospital and I'm left at home with the relatives. Min Ned omedo ni bedo ni ene janyuol kende, tuo Ned osekelo ne pek mar ni yudo thieth makare ne wuode ok osebedo mayot. Being left with a child who is a sickler, it's not easy. Ned is in and out from hospital, and it's really demanding. There was a time I was at home and he was admitted.
They called me, Ned has been discharged. When I was going there, the bill was too much. I was almost fainting because I could not raise that money. From there, you start calling all kind of friends in your call phone to support you, raise the money. Bende kaluwore ni thoth jopuonjre wetege oge kod ng'eyo makare ewi tuo mar leukemia kata dier ewi gimomiyo siko onge skul. Ned wacho ni moko kuomgi goyo mbaka, kuotho kendo nyiero ewi chal mare. Gino maseche moko miyo oparore ahinya. Sometimes I just feel like I'm scared even to tell them like I have this condition, so just keep it to myself. In school, like mostly ask me if like I have achieved it, and like sometimes it's so traumatizing to hear that, and some of them do understand, but some still even go far and even start to make fun of me. Kalit mokadhe nenore wang'e, mi Ned lero kaka pek mar thiedho wuode oseinge kendo nyaka sani osiepene emokawo ting' mar neno ni Ned yudo thieth makare. Najua hii condition yao inataka special attention. Akuwe na daktari mmoja. Ndio anakoso, ndio unaona marafiki wamekuwa wakinisaidia kidogo kidogo, ile kidogo tunalipia, alafu ndio anakuja na but at times ikiisha kama tuna namna we go back to the general. Kwano menda mowinjore ochul, tok Ned bedo e kar thieth kuom thuolo duto mosebedo kotime penj oinge. Kendo koro geno mare en kuom jogo manyalo konye mondo ter Ned e piny India mar yudo thieth mar loko ndhudho ma ichogo midendo ni bone marrow transplant. Ka koro thieth makama emodongo kaka geno mar reso ngima wuode. We are planning to go to India for bone marrow transplant for Ned's case. So currently I'm jobless. And I'm appealing to well-wishers who are willing to support us, get the money so that Ned can come back to his normal health. Bedo ni tuo mar kansa ni kod pek mar thieth, kendo goyo lwenyno biro kod midhiero mopogore opogore. Dibed ni ene gino majiwo Ned kendo dhire mar goyo lwenyno. When I'm sick, I don't feel like even coming to the hospital. Like when I just remember I'm going to be like pricked every time. So like I don't feel like even come. Like one thing that motivates me is that I just accepted that I have the condition, and I do love my mom because she's the one who always supports me through it. Kaluwore gi chandruok mokadhe, Ned koro geno mar bedo laktar mondo miyo okony jotuo moko. Wuodh Ned en ranyisi mar teko kod geno. Kendo e nyim tuo kod midhiero gi duto, Ned onyiso ni onyalo muomo tembe duto. Nyikwa Ramogi, od thieth olokore od penj ne rawerani ma Ned. Alam maduong' mar Ned en mondo miyo changi kendo chop lek mare. E Finya Kidi, Ramogi TV, KNH, Nairobi. En lipot malit ahinya molosnwa kod Finya Kidi, jogo ma jo Samaria mang'uon ka Ruoth ogwedhi, chul lweti mondo kony Ned. Kata kamano wakaw yweyo mokwongo e cheno ni eri marang'ich welo, jaka Black Pascal olajo kod Pauline Pascal, waneno maler kabisa kendo donjonwa yo makare Nyasore skul ka. Kaeto machielo en William Nyadawa kanisori, owacho ni wasiro omtata e kom mar rais waol gi same faces pile ka pile. Machielo bende wacho ni en Ben Aywer jagem gongo, wacho ni weche biro nwayo makare. Kaeto jaka Blaka kikelonwa news ler Shadrack Ogara mar Nyon Niang kwa Bwai kawan gi Lucy Aroko. Kaeto mogik William Nyadawa paro ni sena sesomo mari William Milton cheno marang'ich welo neno maber lakisama ka kendo morowa kawan gi jaoda Betty Minlesa mano jo Odundo mtu kubwa saizi ndogo. Nyakwara Mogi wakaw yweyo mokwongo waduogo bang' thuolo machuok. Royal
Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $603 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 070 357 281. Me manage wanyawa moleva made poga kodi wacho tu mabiro weyo masiderik kawuodho tieno chwanyawa nyasembo made miweya mondo mi yud skisa tune mar Milly Nyarasembo de *860* *416# Ramogi TV e od jothumbe duto. Ne opidhogi gi hera. Adwani ulos kindo. Iwinja? Nomiyogi kar dak, kendo puonjogi tiend bedo joot. Wach moro na sama tinu dhao nularo mwandu. Ikoso heshima. Odhisa mi ka luor tami luor, lakini odhisa onge ching mi luor kata dichiel. Kata kamano, kaka kinde ne medo kalo, ich lach kod nyiego ne omedore e chunygi. Kawuono, pogi. Okagon. Okagon. Be ng'uono nyalo loyo ich lach. Mano ok en lweny mar mwandu kende, ne hera mar miyo. Mana e Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kendo, kata bed ni losruok mitime bungu osedok piny e kaunti ma Migori kaluwore kod kwan mamalo ma chope moseger kod oganda e kor gwenge. Ywak nitie ni kuonde dak mathoth e bombe e kaunti ma Migori sani koro nitiere kod nok mar chope. Jodak mayudore moko kuom bombe ma Migori onyiso luoro ni tuoche malandore nikech lil mar alwora nyalo gore kuomgi ka ok oketo kenge mapiyo. Juma nigi ler mathoth. Nok male osetudi kod tuoche mopogore ma oting'o nyaldiema, typhoid kachocho kaachiel kod moko ma osebedo ka koro sando oganda e kaunti ma Migori. E higa mar 2013, kwan ji maromo 6 ne owito ngimagi nikech muoch mar tuono mar nyaldiema e kaunti ma Migori. Tuoche ma itudo kod lilgi bende osemiyo kaunti ma Migori tiyo kod omenda mathoth e higa ka higa. Lipot manogol kod migaono mar thieth e pacho kae e bwo chenro mar Water and Sanitation Program e higa mar 2014 ne oyango ni kaunti ma Migori ne tiyo kod omenda mar $800,000 e higa ka higa e kedo kod tuoche ma ikelo kod nok maler. Apisa maduong' e migaono mar thieth e kaunti ma Migori Mabel Chanzo kata kamano wacho ni giseduoko piny kwan omenda ma gitiyo godo e kedo kod tuoche ma ikelo kod lil nikech giseting'o malo wechego mag ler. Cholera is the one that consumes a lot. There is a lot involved in it. If cholera is not there, then we've reduced it significantly. Bedo kod chope dala ka dala kod gwego mag Reserve en achiel kuom yore ma migawo mathieth e kaunti ma Migori osebedo ka koro tiyo godo e kedo kod tuoche ma ikelo kod nok maler. Chiendo no mar nywando oganda e ng'wech mar gero chope ma ong'ere ka Community Total Sanitation mane ochak higa mar 2014 en achiel kuom mago ma osekonyo medo kwan chope e gwenge mag Reserve. Kendo sani lipot yango ni atamalo mag chope Reserve osechopo atamalo 92 e kaunti ma Migori. As we speak, our latrine coverage is 92%. And the ODF status is 100%. Wameweza kuhamasishwa jinsi ya kutumia usafi kwa sababu usafi ni kitu kinacholeta upendo ndani ya nyumba na hata afya nzuri. Mazingira kwa ujumla ukweli hayakuwa mazingira mazuri, lakini tukilinganisha saa hizi uwanja kama huu ungelikuja upate kwamba unakutana na kinyesi cha watu ambao saa hizi haipatikani. Penjo maduong' en ni to bende chope gi duto itiyogo makare, to bende
oger gi rang'iny makare koso gin mana bora choo. Watoto wetu wakienda pale chooni hawajui vizuri sana jinsi ya kutumia vile vyo. Wakitoka pale saa zingine kama hawana mafunzo ya kutosha, hawanawi mikono. What we educated the community to do was just bora choo. So right now we are improving this bora choo to be choo bora. Kata beni okenge osego maber mane chope koro bet e kor gwenge mag reserve. Ywak sani nitiere ni mokuom kuonde dak e bombe kaunti ma Migori kaka Bomawendo pod chope tin kendo mokuom oganda pod loso repap. We are also moving to the urban centers now, because you look at our urban centers, the outskirts, we still have open defecation. Tuo mar nyaldiema mane omuoche kaunti ma Migori mar 2013 mane okelo tho ma ji 6 ne ohinyo oganda ma odak e kuonde bombe ma oting'o bomano ma Migori. Penjo maduong' en ni ang'o ma itimo kod piny owacho maneno ni ler kod chope obedo e kuonde bombe. We had cholera within town here, outskirts of town. Why? Because the sanitation here is not taken care of properly. So now we've embarked on it. Kuna watu ambao wako na mapato ya chini kabisa, hawawezi hata kuwa na vyoo, hawana vyoo, bado wanasumbuka, wanachimba mashimo tu wakiweka kinyesi pale, na hiyo pia ni hatari. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kambi mar keyo teko stima e pachoka mar Ketraco okoni onge ketho mane gitimo e winjruok e kindgi kod kambi mar Adani manyiso ne jatend piny ochungo chenro mage e pachoka. Jatatiye mar Ketraco John Muoki kara kamano mako chungni pod girito yudo lipot mar nonro mane Adani timo mondo mi gifweny kapo ni owinjore ochulgi. Jafombo marwa Efi Nyakidi nigi ler mathoth. I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKI expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded Ketraco transmission in public partnership. Ndalo manok tok jatend piny William Ruto chiwo chik mar mayo kambi mar Adani orak mane gichope kod Ketraco mar keyo teko stima. Jatatije mar Ketraco John Muoki Mativo ochiwo ler kowacho ni onge gima lich mane okethore orak mar gi Adani kata bed ni chilo mieno kambi mar Adani e piny machielo. Owacho ni chope orak kod Adani notim kaluwore gi chik kendo girito mana lipot mar alwora mong'ere kaka Environmental Assessment Impact mondo gifweny kapo ni owinjore chula Adani kuom omenda mane gitiyogo e kinde mane gitimo nonro margi. We look in terms of whether the material facts that were not presented to Ketraco during the diligence. Our lawyers will look in terms of that and see our point of argument, whether we terminate the contract at totality in terms of what are the cost implications to the country, whether it's going to be at zero. By this stage, they're prepared documents, so they've prepared an environmental social impact assessment report, a RAP study. The documents actually for the line that are still useful for the line that we have to determine. And what the P had agreed was that any costs that are verifiable in terms of, yes, they've done an EIA, we know the cost of doing an EIA, those costs can easily be reimbursed back to the proponent. So those are the two areas that we have. The reimbursement part of it is per the clauses and the act. Kata obedo ni ne gigeto keto e tim chenro maromo 90 makeyo teko stima e pachoka, fuok mar bilion 650 magin go bang chungo Adani dikelo pek e chopo kare chenro go. Basically, in our transmission master plan, we identified approximately 90 projects, and the financial gap we have currently is approximately $5 billion. That's 650 billion Kenya shillings. That's what we need. We see ourselves requiring a minimum of $250 million per year for the next 20 years. Definitely government does not have the ability to borrow that kind of funds. And secondly, government also has other needs, especially social, education, and other areas that they need to finance. Muoki odokne jotije Ketraco kowacho ni negitimo nonro matut kendo chiwo ote madwarore e wi kambi mar Adani. Omedo ni chenro mar kawo pach jopiny notime yo makare mar ni ne giromo kod jokanyo e sectors mopogore. By the way, I've looked at the diligence report. My team did an extremely good job on Adani Energy Solutions Limited. One thing is issues of definitely public participation. I think the act is very clear in terms of what needs to be undertaken, which we undertook. We met quite a number of stakeholders. But definitely from the outcry from Kenyans is that they want information early enough.
Information has always been there. Newspapers, information has always been there. Budget, policy statement, but it looks like everybody reads. I think it's something that we have learned quite a lot in terms of how to get things done differently. Owacho ni pod nitie counties moko e piny Kenya mathothne yudo chandruok mar stima makinde ka kinde, ahinya to e counties ma Kericho, Migori, Homa Bay kod Nyamira. Kenya still has a couple of lines that are seriously constrained, especially during peak hours. I'm sure anybody who comes from Kericho all the way to Migori, all the way to Homa Bay, Nyamira, all those areas know the kind of power quality they have. They know that they don't receive power virtually every day because we only have one line that is passing through Kisumu, Moroni, Chemosi that is seriously constrained. Kwayo mare maduong' en mondo kembe mag ji giwegi oriwre kendo ti kanyachiel gi piny owacho kaka achiel kuom yore mag kelo yot kendo chwalo chenro mag dongruok pacho ka. Private sector and government working together to improve infrastructure is the way to go. Kochopo sadi, sirikal koro yawo thuolo ne jogo manyalo dwaro ragno mondo chwal kwayo mar tije manyo kambi mar Adani dwa timo pacho ka. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Wuoth mar dhialo kambi ma Safaricom mong'ere ni Sambaza Furaha na Safaricom nodhi mbele kawuono. Odiechieng' ma kawuono nogikie giko mare gwenge mag Masawa ma Kenya ka johera mag Safaricom miche gi miche kaachiel kod johera mag nyakalondo mar Wimwaro FM nowuok oko e dhialo nyasi ma kamano. Wuodhno makore kod kambi mar Royal Media Services e ingo higni 24 nyaka ne gichak chwalo chenro gi e pacho ka. Johera gi noyudo thuolo mar romo kod jolendo mag nyakalondo mar Wimwaro FM kod thuolo mar bedo joloch e mich modhuro. Jafwambo marwa Hilda Obuya nigi ler mathoth. Bang' dala uchiel e luoro counties duto mag Masawa e nyasi mar dhialo kambi mar Safaricom mong'ere ni Safaricom Sambaza Furaha, johera mar Safaricom kanyakla gi johera mar kambi mar Royal Media Services e kaunti ma Murang'a, Nyeri, Laikipia, Meru, Tharaka Nithi kaachiel gi kaunti ma Embu oyudo mor gi banjo mopogore opogore. Na ningesema Citizen ishi milele na milele, kwa vile nimeshuhudia mbuzi hapa na nikuchaguliwa, nimechaguliwa, nikaulizwa maswali, nikajibu vizuri. Yenye nilikuwa naomba Mungu, nilikuwa namuomba wakati watu wa Safaricom na watu wa Imoro FM wakipinja kutis, nishindie mbuzi na nikajishindia mbuzi. Wuodhni mar dhialo igni 24 nyaka ne Safaricom chak chwalo chenro margi e pacho ka nomakore kod chiwo thieth manono ne jopiny. We managed to treat Tharaka Nithi County customers and the residents with the free medical camp. We had more than 2,000 people just coming for screening on various medical issues. About 200 of our partners in Nanyuki, the engagements with the micro SMEs and the small and medium businesses, it was fantastic. Some good feedback there in terms of what we need to do more to enable their businesses. And I think even as we get to the next set of caravans, these are some of the engagements we want to continue amplifying. Wuoth mar Sambaza Furaha na Safaricom nokelo mor mogudho e chuny joheragi ni mar kamora mora mane gichung'e ne giwuok gi mich modhuro. And as Safaricom, we commit to continue giving our customers products and services that are worry-free and continue giving them frictionless customer service, where we also safeguard them from fraudsters, safeguard their data from exposure. Wuodhni orumo alwora mar God Kenya odiechieng' ma kawuono kendo koro odhi chome gwenge mag imbo mar piny Kenya kuma johere geno ni biro chodho mich modhuro. Hilda Obuya, Ramogi TV. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Sehera ngomo mio iniloko pachi dichiel kamano. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are,
KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Kawadhi weche tuke ni joloch mag tuke mag basketball e pacho ka Nairobi City Thunder ochako maber season manyien bang' loyo Ulinzi Warriors okapu 85 kuom 59. E tugono manogo e alap manyayo, Thunder ma bende tim makende mar Kenya madhi e tuke mag BAL kata Basketball African League notugo maber chakre robo mokwongo nyaka giko. Jotugo mag Thunder Derrick Ogechi kod Larry Shavanga nobedo kudho ne tim mar Ulinzi kaluwore gi kitugo mong'ith mane ginyiso. I think it's a really good synergy. I know some of our foreign players speak really highly of our local guys. The competition in practice that we have between, when we go against each other, it's really high level, really close, and our practices have some really good basketball these days. Erokamana inya thuolo manomiya orumo gi kanyo makmana naneno ote moko ariyo ma jomoko wacho ni gigombo konyo Ned. Wabro neno kaka watimo. Kara kamano moro wacho ni I'm willing to donate my bone marrow to Ned. Wabro neno kaka watudore kodi. Kaeto machielo bende wacho ni miwa uru paybill minyalo konygo Ned. Asayo wadwa konye. Bas mago wabro neno kaka watudore kodu. Thuolo mara manomiya orumo gi kanyo, wachak watudre kendo saa 3. Elo jago picha mara iluongo ni Levis, jalok Nawach iluongo kanyo ni Nyago to Simba Elizabeth Otieno, Philip Ochieng wuod mwalimu ne director mara to producer mara en George Bati. Wachak warom kendo saa 3. Emine wacho nyinga Milton Ochieng Awuor.